kae. Ma wach ma bende jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Migori biro luwonwa machiegni. Odiochieng' ma kawuono wach ma bende jafwambo marwa George Juma mayudore e kaunti ma Migori biro luwonwa machiegni. En wachno kotudore kod jiwo somb nyithindo manyiri. Odiochieng' ma kawuono riwruok ma ok mar piny owacho mano mar Forum for African Women Educationists mano ma pacho kae. Odiochieng' ma kawuono gibiro chako ayanga chenro mar jiwo somb nyithindo manyiri ka bende gibiro tudore kod migawo moro ma ok mar piny owacho e bwo chenro mano mar Imarisha Msichana Project kaka mano chenro mar ting'o malo somo mar nyithindo manyiri. Ka bende chenro ma kamano chano mar duoko chien kata duoko piny iye ma ohiu ma bende nyithindo manyiri matindo thoro bedo godo e kor gwenge ma pacho kae. Ka chenro ma kamano ibiro sidho ayanga e counties 20 mayudore e pacho kae. Moko kuom counties ma bende chenro ma kamano ibiro sidhi, chenro mar jiwo somb nyithindo manyiri mar duoko piny iye mohiu e kind nyithindo manyiri. Moko kuom counties ma chenro ma kamano ibiro timo oriwo kanyo county ma Nakuru, wantiere kanyo kod county ma Nairobi, Machakos, Elgeyo Marakwet, Kiambu, Garissa, Bungoma, wantiere kanyo kod county ma Siaya bende e kind counties mamoko ma bende chenro ma kamano biro dhi e nyime. Mano chenro mar neno ni ojiw somb nyithindo manyiri kaachiel kod duoko piny iye mohiu e kind nyithindo manyiri. Ka wawuok e kaunti ma Migori, aseng'isi kanyo ni chenro ma kamano iluwonwa machiegni kod jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Migori, mano George Juma, ka bende obiro nyisowa ler matut e wechewa mamoko mag odiochieng' ma